bedo kanye ma koro ichako chane boma? Erokamano ahinya George. Ahero wacho ni boma ok ti kobuolo. En adier boma ok oripo bed ni ti kobuolo. But kata kamano kirango bombewa ma Kenya ka, yes, wasebedo ka watimo chenro mar bombegi tok ka gisebedo bombe madongo. Ing'eni boma sama chakore, ochakore ler mana wacho mana golo e Urban Areas and Cities Act chande. En bombe ma sirikal oselero mar mondo okonygi mondo gichiw services ni jopiny. To kata kamano king'iyo na wacho ni chakre market, wadhi e town, wadhi e municipality, nyaka wachope city to gi metropolitan pod ok walero ni population ne marom nadi ei chika. To kiduogo chien kiwe market kachande, pod nitie bombe moko kendo e buoye kanyendo man gi kwan mar ji matin ni 2,000 ma wacho chande. Koro kirango iyudo ni kuonde ma watiye boma en gimoro machakre gi iyudo kuonde mang'eny iluongo ni duka moja. Duka moja ni iyudo ka en kata mna stage kamoro ma ji kawe mtokni, to koro godhiambo tiyudo ka joma mine to gi nyaka jo apiko iyudo ka gichako kawo ji kar kachande. Koro sama ji olor tilor inyalo kwanyo giri moro achiel ariyo sama ni dhi e ot. Kamano e ka boma chakre. Koro kata mna mathis mogik chande en mna boma. En na ni serikali mapok oyangogi ni magi bende bombe. Koro kaduoge penjo mipenjo mar ni to ichako chan bombe gi karang'owa. Iyudo ka nikech kaka boma chakre dho wagunda iluongo ni organically, ok gin gik ma ichako mwawacho ni kae wadwa bede gi boma. Ahinya iyudo ka gin gik machakore nikech nitie tije matimre kachacha makelo ji kamoro achiel. Koro boma chakore achaka kamano, to gibedo madongo. Koro bang'e ka gisebedo madongo, kore ka iyudo ka koro chenro margi cha serikal chako wacho ni koro kaendi ji osebiro mang'eny, services onge, gik moko kaka firefighting, nego mach kaka jaduong' Omolo wacho kanyo. Iyudo ka services mag nego mach onge, yore ma ji nyalo chopogo onge iye kanyo, pi onge, choche onge, gik makamago. Koro sama gichakore gi jok ma iyudo nodak machiegni kanyo, koro ginyalo timo tijegi ma gitimo e boma ka to gidok e dala. Koro gidak e dala to ka en na kar tich. Koro bedo ni services kande ok gipek mondo chiwgi kata mna gi jok man kanyo. Koro mae momiyo iyudo ka ahinya serikal ni chien mar dongruok ka warango wach mar chano bombe gi eki. Kowe mano, boma en gimoripo obedo ni ichako chane samochakore. Ok wasebedo gi culture mar timo chano bombewa. To king'iyo chakre higa mar 2010, that is 2010, makoro wabede gi sheria moluongo ni constitution. Nitie gigo e koma serikal wacho ni onego timi. Koro kirango chakre higa 2010 wan gi constitution, to nitie bende sheria mopogore opogore, chike mopogore opogore ma serikal oseloso moripo bed ni konyo e wach mag chando bombegi. Adwa kelie chik mar County Governments Act, nitiere kacha section 107, section 107, kendo kwaduoge Urban Areas and Cities Act molos
higa mar 2011, County Government Act olosa okadhe higa mar 2012, to nitiere bende kendo Physical and Land Use Planning Act mokal higa mar 2019. Koro chike gi eki to gimoko bende mang'eny. Sani wacho ni serikal oripo bed ni chako timo chenro mar kaka wadhi tiyo gi lowo ma wan godo. Kichako a National Spatial Plan. National Spatial Plan en gima yango ni to ei Kenya kae mangima. Wan gi yuto mopogore opogore, wan gi resources mopogore opogore, kuonde mopogore opogore. Koro wadwa ni wati kodgi nadi, nikech magi e gik mwatiyogo to seche mwatiyo kodgi chande to boma dongore. Koro a National Spatial Plan iyudo ni kuonde kaka Kitale, the North Rift, wayango ni kochaka wadhi time agriculture. Kacha wadhi pidhe chiemo mwanyalo tiyo kaka jo Kenya. Yo Mombasa kocha, mana kaka ranyisi, iyudo ni kochande oseyang